ageno ni uriyo maber ka bende odiochieng' ma kawuono gino ma bende wadwa twake en tekre ng'atno mamiyo e society kama wantiere. Ka bende pile pile wang'e ni jogo mamiyo nitiere gande kidieny ma oketgi. Omiyo odiochieng' ma kawuono wan kod wendowa e studio ma bende wadhi godo mbaka kaluwore kod tekre ng'atno mamiyo e society kama wadake kata e community. Abro miye thuolo ni owachnu nyinge, gino motimo kaachiel kod kuma oaye. Arwaki ni machiegni mana king'iyo kamera wa kacha, nyiswa gino mitimo kaachiel kod kumiaye gi nyingi bende. Ago erokamano kuom odiochieng' ma kawuono mar yudo thuolo mondo abed kodu ka. An iluonga ni Cynthia Anyango Okiro, anyar kano kabar miwani. Agolo kony, achiwo kony e weche meg puonjruok ne jo society. Erokamano janeno mar Lolwe TV ka bende wendo ma kawuono wan godo e studio ka iluongo ni Cynthia Anyango Okiro ka bende kaka uwinjo en ng'atno machiwo puonj kaachiel kod kony e society kuma wadake. Arwako ni machiegni adhi bedo jata chenro mar Upolino Yudo. Cynthia, idhi nade? Adhi maber. Erokamano Cynthia. Kamano kaka inyisowa gin kony mage ma bende samoro nyalo bet ni chiwo ne jogo mamiyo e society kata jogo ma rowere manyiri. Kalore kod kawuono thuon wach ma wawuoye en tekre jogo mamine e society. Kony ma achiwo ne joma rowere e gwenge kata e society wamiyogi puonj kendo gigo ma ginyalo timo kinde ka gin thuolo mondo kik pachgi obed thuolo, giyud gigo ma ginyalo timo maketogi gidich. Mana kaka iwacho ni nyalo umiyogi puonj kaachiel kod kony kalure kod gigo ma ginyalo timo sama maybe gin gi free time ama thuologi owuon. Inyalo nyisowa ni in kaka Cynthia, gin ang'o gini mitimo ma samoro nyalo bet ni iseting'o puonjno mitero ne jogo sechego ma in thuolo mondo mi kik pachi wuoth koni gi koni kaka ng'atno mamiyo? Seche moko ajawuotho kawa idhi miyogi puonj, ikonogi gigo ma ginyalo timo, ipuonjogi kaka twang'o kitamba, twang'o kikepni, gik ma kamago. Cynthia, ndalo mang'eny wang'eyo ni mon mang'eny wayudo ka onge gigo ma gitimo. Gin mana jogo mawuotho ka kod kacha. Inyalo nyisowa ni gin puonj mage ma samoro usemiyo mon gi to be uneno ka gin gi lokruok? Puonj ma wasemiyogi en ketogi gidich. Mana ka wamiyogi puonj kaka inyalo keto negi seminar, ipuonjogi kaka ginyalo twang'o kikepni, kaka ginyalo twang'o gik moko kaka kitamba, yawo ohala matindo tindogi. Kendo nitiere lokruok. Okay. Wayudo ni gigi ok samoro inyalo wacho ni upuonjogi to upuonjgi nono ama nitiere chudo moro ma ukawo. Inyalo wacho ni i volunteer ama ichiwori mondo mi upuonjgi nono to gini utime ji maromo nade? Wachiwore mondo watim nono kendo wantiere ji mang'eny e kidieny ka kidieny kendo onge chudo moro amora ma wakawo. En mana puonj mwachiwo nono. Kamano. Inyalo wacho ni nyaka nuchak puonj machal kamae. Uneno ka ngima jogo mamon ma samoro onge gi ofis ma gidhie mondo gitim tijgi. Wacho ni jogo ma wuok e ot saa 2 to duogo saa 11. Uneno ka ngimagi oselokore machalo nade? Ngimagi oselokore nikech iyudo ka tok kichiwo puonjno, iyudo ka moko koro chako ohandgi matindo tindo kendo giweyo wuoth magidhi kamoro kamoro kendo gitimo gigo mipuonjogi kendo loko ngimagi. Inyalo yudo ni samoro koro ginyalo yudo pesa gi moro matin kaluwore gi kaka giloso gigi kendo giuso. Kamano. Cynthia, nitiere incidences moko ma samoro uwuok udhi e society mondo upuonj jogo mamine, jogo manyiri to iyudo ni achiel kata 2 e group ka wacho ni anto ng'atno madak godo jaoda ok dwa ni mondo awuogi, odwa ni mondo abede ot mondo pidha. Gin puonj mage momiyo jok machalo kamae? Jok machalo kamago kaka wamiyogi puonj mar gimoro kaka loso kitambano. En gimoro minyalo tima kata kukiwuok oko. Itime kanyo nikech be piny sani kaka olony inyalo time tidhi kono ng'ato kata inyalo keto e social media tikono ng'ato ni in gi gik ma kamae to ka ng'ato neno komore to biro nyiewo. Kamano. Pok uchopo incidences moko ma ng'ato wacho ni anto chunya to gombo ndi lakini once anga chako gini jaoda ok dhi wena kata pesa mar ng'iewo omena? Kanyo to bodi. Kamano. Cynthia, sani in Kisumu County. Inyalo nyiso rowere ma sani neni ni onego ber ka gichako gine counties ma gintiere nikech gini osekonyi ondamo ama oseloko ngima jogo mamone okang' machalo nade?
Jok mawinja anyalo konogi ni gimed winjo puonj mwachiwogo nikech puonjgo osekelo lokruok ne rowere mamoko kata mine mamoko kendo wamor waseneno lokruok kamano. Cynthia, mana kwa dhi mbele. Seche mang'eny wayudo ni jogo mamine nitiere kaka okawgi e society. In kaka achiel mar jogo mamine. En teko mane ma in godo kaka Cynthia ma sama in e society neno ni onego atim gini kaka ng'at madichuo cha onego. En teko mane ma in godo mar wuok oko kendo kaw responsibility ni owuon kaka ng'at machielo cha mondo ilok ngima jogo modak e society. Communities mang'eny kata societies joma nyiri kata rowere kata mine okaw ni gin onge tijno ma ginyalo timo. Gin tijgi nyalo bet mana rito nyithindo, timo tije ot matindo tindogo. Lakini wan ka wapuonjo ni mine nyalo timo gigo madongo kendo nyalo bet kata jotelo. Koro en mana ni ijiamini kasto iwuok oko ichung' matek. Kamano. Kopogore gi mano, bende nitiere kamoro amora ma chieng' moro ichung' mowach ni ng'ama miyo ni ama nyako miluongo ni Cynthia ni adiera ochung' ne ratiro mare. Tang'ono manitimo ama ng'ono manitemo kelo ne jogo. Gik manatemo kelo ne jogo momiyo nachung' ne ratiro maga en kaka inyalo yudo kata kidongo kuonde mwadonge gweng' kidongo inyalo kawi ni in nyako ok inyal timo mae, lakini ichung' matek iwacho ni onge imbe inyalo mana timo gino man jogo machuo nyalo timo. Kamano. Cynthia, wayudo ni strength be nigi weakness ge. In kaka jalno ma samoro sekalo e mbalariany kata college, nitiere gande in kaka sani ng'atno ma osewuok oko, nitiere gande weaknesses moko ma samoro nyathi ma nyako ma ng'ama miyo ni godo tok mori. Inyalo nyisowa ni gin kaka weaknesses mage ma samoro nyalo neno ni an kaka nyako wadwa timo gini ama miyo wadwa timo gini lakini ok amor. Inyalo nyisowa ni gin kaka gik mage. Weaknesses ma joma miyo bedogo kata joma chuo en ni give up piyo. Ka gineno ka okwergi kata ka gineno ni nitiere mentality ma giseketo ni gini wan joma miyo wan ok wanyal. Mano mar joma chuo. Mane ma kelo gino momiyo kelo mentality ni gino ok ginyal, koro miyo ok gichung' motegno nikech giseweyo kanyo ni giwene chuo gino ok ginyal. To en mentality mane ma koro idwa golo kuom jogo ma mine ama jogo ma nyiri mondo ging'e ni gimbe ginyalo e society kama ji odake? Wach manyalo konogi en ni gi keep on trying. Kik gibed ni koro giweyo ni mae mar chuo wan joma mine ok wanyal. Onge gino mok wanyal. Erokamano Cynthia. Janeno mar Lolwe TV wadwa dhi yweyo mana kaka Cynthia osenyisowa ni kaka jogo mamiyo kik uweni gini ok unyalo. Watemuru atema nikech ng'ato ka ng'ato nyalo. Wabro dhi yweyo matin kete mana Lolwe TV kik idhi mabor, gini en marwa. Chenro en Twak Rowere tielo mar ariyo. Arwaki ni ng'ata ma samoro ne onge but wang' jowi mare. Aparo ni wendo ma kawuono wan godo e studio luongo ni Cynthia Nyango Okiro ma bende wago godo mbaka kalore kod teko mar ng'atno ma miyo e society. Cynthia, mana kwa dhi mbele, inyalo nyisowa ni gin challenges mage kata gin gigo mage matek ma jogo ma mine kata jogo ma nyiri ma rowere kale sechego ma gidak e society? Jogo marowere kata jogo mamine kale gigo matek nikech nitiere societies mang'eny nitiere mentality moro moket niya joma mine ok ginyal, gin onge gima ginyalo, gin tijgi keto gi mana e ot kanyo timo mana tije matindo gi. Koro iyudo ni rowere yudo ka tek neno nitie pek moro mondo mi gi chung'. Samoro en gi gire onyalo chung' e telo, onyalo bet gi talent moro monyalo timo, lakini kaluwore gi kako kete gi mentality cha ok onyal. Koro miyo nego ne talent ni miyo ok onyal chung' malo gi talent ne. Kamano. Cynthia, ng'enyne waneno ga ni jogo mamon yani bedo ni gin gi mentality ni wan jok mamon go nitiere ga operations magidhiye magianda go mang'eny e udi.
Inyalo nyisowa gigo ma mine samoro pitia e udi kuonde ma gidake kod jogo gi chuogi. Gigo ma gikale gin kaka gibedo oppressed kaluwore gi kaka awach ni kaka inyalo joma mine kaka inyalo yudo ni joma mine seche moko iyudo ki iwene gi tijego moko moingo gi mok ginyal timo. Otamgi e ot ka ni kik giwuogi, lakini seche moko be kata kaka ginyalo yudo yorego mag chiemo onge. Koro iyudo ka samoro tek. Cynthia, ang'o ma ipani ng'ano ma miyo nego tim? Nikech wang'iyo ganda ni jogo mamon, mentality miwuocha, gin gi mentality moro ni waweya ogoya nikech an kode gi nyithindo ok adwa dhi awe nyithinda. Ipani ma osekelo achiedh nade ne society okang' machalo nade? Wach mar ni weya bedi no osekelo kata tho ne joma mine moko. Nikech ibro bet kanyo, obro goyi, onyalo kelo ni shida moro. Onyalo turi kata onyalo goyi monegi. Koro ok ber ni bet kanyo. Kineno ka tek to ananyalo wacho mana ni inyalo wuok. Nikech ok ber. Onyalo goyi kamano monegi kata onyalo goyi mokel ni shida moro e dendi. Kamano. Okay. Ne jogo ma mine ama jogo ma nyiri ma samoro gin gi duol, lakini kaka gigol duondgi ni onge. Inyalo neno ni samoro ng'atno ma baba odhi ataro mar chik, lakini in kaka ng'ama miyo kidwa temo correct to oikore mana gi gocho, oikore mana ni wuogi dhi. Inyalo wacho ni ere kama ng'ano ma miyo nyalo yude ratiche kapok owuok? Kapok owuok, aparo ni onyalo tero wach ni chief kata assistant chief mar gwengi mondo oyud kaka inyalo konye kamano. Kopogore gi chief mar gweng, iparo ni donge ber ka jogi samoro nyalo engage the society, anyuola ne machiegni kapok ochope local authorities? Kata anyuola be nyalo solve, lakini konenre nitiere anyuola moko ma onge winjruok maber. Inyalo dhi ikone ni kama kamae to ine ma pod gikawi ni jamakosa. Koro kochopo kamano inyalo dhi mondo i report wach ni ka chief kata ka assistant chief. Kamano. Cynthia, wan kod rowere marom kodi jogo manyiri ma samoro ohewi, lakini iyudo ni ng'enyne bedo ni jogo ma miyo sekaw ni gin jogo ma weak, gin jogo ma weak e society. En ang'o minyalo nyiso nyathino ma nyako? Nikech inyalo yudo ni nyathi ma nyako ni en gi gino monyalo timo, en go office monyalo dhi moti tijni, lakini iyudo ni en gi mentality moro ni mano tij joma chuo, ma tij joma chal kama, ama moko tinde obeta ni girito mana from heaven. Gin ang'o minyalo kono? Gima nyalo kono nyathi mar nyako kata mama wachno en ni kik obed gi mentality ni en ok onyal. O keep on trying. Otem pile ka pile. Cynthia, ne ng'ano ma sani obet neni, wan gi tije mang'eny sana ma ng'ano ma miyo nyalo timo e society mondo oyud kata silinge moro abich. Ne ng'ano ma samoro kia ni tijni anyalo timo mayud gima chal kama, mayud pesa machal kama mondo akonyra go. Nikech wayudo ni tinde ng'eny ji owe ng'ato ka ng'ato, tinde en divided responsibility, ikelo 50 akelo 50. To samoro jogo mamon neno ni anto koro adwa chako gi kanye, nikech ng'ama chuo nyalo dhi e mjengo. Ipani jogo mamon gin ang'o ma ginyalo timo mondo mi gikel 50% mondo giriw gi 50% cha obed 100%, molo yuagruok pile ka pile ni wan mine ok wanyal. Inyalo nyiso wa variety of tije ma jogo ma mine nyalo timo matindo tindo? Erokamano. Tije ma ginyalo timo en kaka wan gi chweyo kitamba. Onyalo chweyo kitamba onyalo chweyo kata ka en e ot, nikech onyalo bet ni otame ni ok owuog oko. Koro kitamba onyalo chweyo kata ka en e ot to okono osiepege. Wan gi chweyo kikepni. Onyalo chweyo kikepni, pod onyalo kono osiepege to biro nyiewo to yudo silinge moko. Wan gi ohala matindo tindo, ohala kaka mar kibanda mar usalot. Onyalo usalot mondo oyud silinge moro at the end of the day. Kamano. Bende pari nitiere investment moro ama nitiere sako moro ama ipani sako mage matindo tindo ma jogo ma miyo ma jogo ma rowere onego chak godo? Ok ochuno ni nyaka ikan 1,000. In kaka ng'ato ma samoro ok sako ama chama matindo tindo gi osekon, nyalo wacho ni ng'at ma miyo ma samoro chweyo kitamba ne to yudo kata siling 100 odiochieng', onyalo kano pesa di mondo chieng' moro kaka sani corona no biro no dhi matek sana, mondo ka ji no duogo piny to zero. Inyalo wacho ni ng'ato nyalo kano pesa ne ama ng'ato nyalo donje chama mar pesa di kamae? Chama onyalo chako kata mar 50 pile ka pile.
tinyalo kune kata maromo 1 week to komiye to onyalo ng'iyogo gimoro motimo malong'o mabro medo ne ohala ok maduoke piny kamano. Koro adwani mondo ing'i kapok wadhi mbele inyalo nyisa ni gin changes mage mi ineno ama migombo kaka ng'ato mamiyo ni otimre e society maybe higni 5 higni 10 mabiro kalore kod ng'atno mamiyo ma samoro osebedo oppressed higni mang'eny mokalo. Gin changes mage mineno ni mondo ber ka timore higni mabiro? Changes ma agombo mondo timre, akwayo jotendwa mondo chung kodwa wan joma rowere mondo kik wabed oppressed e society, kendo gichung kodwa kata ka ntiere telo moro ma rawera moro nyalo dwaro chungo, gigowa support mondo mi wachung malo e higni moko mabiro. Kamano. To ne jogo mamiyo ama jogo marowere ma samoro beta rito, gin ang'o minyalo nyisogi mondo gitim kapok gichopo piny kucho makoro gin onge gima ginyalo timo, nikech ok wanyal bet ni warito county government, national government kata well wisher mora mondo mak bado. Gin ang'o monego gibed godo e lwetgi, nikech ng'ato kapok onyisi ni adwa konyi donge ng'ato ipenjo ni in ang'o ma in godo e lweti. Gin ang'o monego gibed godo e lwetgi kapok kony no chopo negi? Onego gin be gitemo ohala matindo gi, gitemo kata koro odhi dwaro kony to embe en gi gire moro matin, kata ka odhi dwaro kony ni moro kata kodhi ka county government to wacho ni an gi silinga marom kama tadwa ni med na marom kamae mondo achak go ohala ma kama kamano. Cynthia, in kaka ng'atno manyako mana kwadi ka gima watieko show, en hardest hurdle mane mise overcome in life as a woman? Gima ase overcome en operation. Mi idiyo nyithindo manyiri kata rowere ok miteko mondo chung mondo ng'is talent margi society kamano. Ng'ato samoro kia gima ne Cynthia obedo oppressed about, inyalo nyisowa ni ne ang'o mane temo timo ama ne ang'o manotimoreni? Gima notimorena anyalo wacho ni kani pod atin kadongo, iyudo ni imi tijego moko onego ine ma mondo itim, kaka iyudo ni idhi kwayo itimo ang'ogo, to natamra wacho ni mago ok tije monego watim, kendo watimo mana monego watimgi kamano. Koro do mana ni mondo ing'i kamera kacha Cynthia, last word ni wach ni mogik, advice mimiyo ng'atno mamiyo ma samoro osebedo oppressed en e ot kacha. Dichuo samoro ok dwa nowuogi embo dhi omanye kata silinga pare moro. Samoro en ng'atno mamiyo, en ng'atno manyako ma samoro odak gi ng'ato masande, en ng'ato mamiyo ma samoro igoyo, to gino ma omiyo samoro omedo dak en ni an gi nyithindo ama samoro dala wa ji thagore ama kuma nyalo dhi onge. En miyo ma samoro ka ni office kucho to jogo machuo samoro presse mi tije mang'eny ineno. En advice mane ma kawuono miyo jogo machal kamane Lolwe TV kamana king'iyo kamera kacha watieko? Advice manyalo miyo ng'at manena kawuono e Lolwe TV kae en ni onego bed ni ng'eyo rights magi, kik ibed kama kwe onge, kama igoyie nikech nyalo kelo ni hinyruok. Chak timo gino matindo ohandi moro matindo makochopo ka tek tinyalo wuok to nyalo sustain kamano. Erokamano Cynthia, janeno mar Lolwe TV mana kwa biro e tieko chenro ma kawuono mar Twak Rowere. Aparo ni wendo ma kawuono ne wan go e studio luongo ni Cynthia Nyango Kiro, ma bende en rawera no mosewuok oko mondo kony ji e society kalore kod tije matindo ma opuonjo jogo manyiri, jogo mamine mondo oyud yuto gi makiny. Ka bende otieko konyisowa ni gino monego joma mine ong'e gin giwuog oko gitim biashara go matindo mondo ging'e gino ma idwarore e society makiny, giyud pesa moro ma samoro ginyalo sustain godo ngimagi, kik girita ni mar samoro ng'ato madwa konyi dwa penji ni in ere gino ma in godo e lweti. Koro kik ibeda ni ka ng'ato biro konyi ama kidwaro kony in idhi adhiya kamano. Asebedo jata chende mar Paulina Yudo, riti uru masani, Nyasaye oritu amborita.